Erokamano ahinya nyikwa Ramogi Ajwang' jalo machielo kaka bende wagoyo mbaka kaendi e J Media. Walimo kuonde mopogore opogore kendo bende wagoyo mbaka kaendi goganda mopogore mondo wakelni sigandgi. Kama ne gichake tijgi, okenge ma gigoyo mondo gichop kama gintie, kendo bende gima gichano timo mondo bende giket tijgi kamachielo. Kawuono an kaendi gachiel kuom ogandago eki ma bende osebedo ka winjo nyinge thum mopogore opogore. Kawuono abiro goyo kode mbaka mondo olernwa ni to ento ngimane mar bedo achiel kuom ogandago eki matedo thum e jokon nochako kanye. Arwaki ni machiegni, nyinga en Ajwang' Junior kamaendi en AJ Media. Chal nade? Aling. Awinjo sauti moro but take it easy. Tiji mar producer kata bende nyingi mokwongo kapok wachako mbaka ma sani endi, nyingi ma jopiny cha ong'eyo chal nade? An nyinga iluongo ni Othure. Othure. Mimedo bathe cha? Othure engineer. Engineer gi dholuo en midusa. Nibedo isomo engineer kanye? Engineer nachako One Studio kowadgi Wood Phoebe. Then japuonjna maduong' mar production en YouTube. Oh, isomo YouTube mang'eny. Othure engineer. Engineer ma ok oyudo e YouTube. Okay, production ichako nang'o? Sigandi kata bende wuodhe step migoyo mondo idonj e production ochakore kanye? Mokwongo, ne ok ang'e ni anyalo bedo producer cause na japiano. Nigo piano? Koro nadhi abet piny taneno life mar jopiano. Taneno ni gini chieng' moro kata ka boss na oretire, tachal ka gima adhi retire kode. Ing'iso ni samoro nineno ka kuwego piano to ibiro wego kode dichiel? To an ok an en, koro na decide nabed gi gimoro manyalo keep busy ma kata ka sani wach ni koro onge performing live, to an gi tija moro manyalo timo. Emomiyo na decide ni koro nyaka ang'e hii machine. Nyaka ing'e hii machine. Sani in gi thuolo maromo nade nyaka ing'e weche koeki mag production? Osekawi thuolo maromo nade mondo ichop kama intie sani? 5 years. Higni 5. Ng'iso ni ichako gini 2018-2019 2019. emichake production. Wuoth tir nade e production kaendi kata bende ing'e ni seche moko mondo jathum bi iri ma trust migolone thum isebedo kanyo gi lony. Ere kaka i handle jothumbe ka biro golo thum iri? Kata bende ere kaka i handle kanyo endi wechegi mag production mondo thum owuog makare? Ere kaka ipange kachacha? Ng'isa ni process mondo ng'ato ogol thum oromo be notimo ang'o? Process mondo ng'ato ogol thum, mokwongo challenges nitiere, especially kapod in upcoming kiwuok piny mondo ji ong'eyi. Iboloso thum samoro, to thum kosewuok oko, ting'e ni kin fundi nitie fundi maduong' ma e wiyi. Kabisa. Koro seche moko inyalo yudo mochuki ahi ma samoro oseneno lweti biro, koro odwa ni oranga kotong'i gi piny. Koro kuondego be wakalo iyudo ka ng'ato koro osedhi ogo nyingi kamoro, kiny client no ok duog kendo. But an aneno ga ni uhusiano mari gi client ema miyo client mari biro makata in piny, ubiro pamoja kode. Dwoki chien, igolo thumbe mag ing'eni thum kata bende industry mag thum nigi bende thumbe mopogore opogore. In gi lony e thumbe mage migolo? Ohangla, agolo gospel benga, agolo bongo, agolo nyaka nini iluongo nade, gengeton. Though gengeton to ok ahero, but agolo. Igolo gite? Gi e thuolo ma bende iwacho ni igolo gigi te, ere kaka seche moko i handle ka in gi ja ohangla e studio to in gi ja gospel? Ing'e ni jogi seche moko ok giwinjre ga in terms of jogi jo gospel to jogi jo seche moko bisebedo ga situation ma in gi ja gospel gi ja ohangla sechego to idwaro ni mondo igol negi te, ere kaka bende seche moko i handle gik machalo kamagi? Donge sama in gi ja gospel, ibedo ja gospel. Kin gi ja ohangla, ibedo ja ohangla. Mano tudhi winjre. Matiende ni kin gi ja gospel, to gospel emipako seriously. Mano miye moral moro. To kin gi ja ohangla ni be emipako. Okinyal bedo gi ja gospel tigone kata na story mar ohangla moro. Mano udhi bedo topic ariyo. Ka in gi ja gospel to en mbaka ma ja gospel? En mbaka ma ja gospel. Un gouru gospel. Session koloko mar ja ohangla, koro kendo un jo ohangla. Ok ang'eyo ni sani itiyo kaka Othure Engineer studio ne koso nitie ng'ama omakoru godo mutiyo godo. In gi studio mari?
By sani pod atiyo under OJ studio moko en mara, en mar OJ Mbalamwezi. Ojay Mr. Mbalamun. Mr. Mbalamun. Koro un emutiyo kode mar produce thum. Nyaka ichak golo thum sani higni 5 ma isebedo e industry kaendi, iparo ni nitie thum moro misegolo ma iwinjo ka thum ni adier kaka igoye kata kaka owuok maber na, to ka en thum to en thum mane to nigolo ne ng'a? Okay, thumbe ma koro gola mamiyo ji ng'eya kaka producer sana sana ne gin cover mane wachako by last year ma be Mbalamwezi manokonwa ni bwana, industry en gima ing'ado ni rieko. Sama in piny nyaka imany gimoro ma ji biro ng'eyi go, koro ka ng'ato nyalo bironi gi gire moro. Then gima be kidwani itim maber, ikopo ng'ama nosewuok. Emomiyo ineno kata ka jower wero mana thumbe joma nose hit. Koro ne wa decide wachako golo covers. Koro Ojay wer taloso, to thumbego nodhi. Kanyo ema koro abe achako yudo customers mameka, clients na koro ochako trusta. Ng'iso ni covers te mosegolo gi Ojay in ema isebedo ka produce gi? Nan. Iparo ni isegolo covers adi kama nyaka ne ichak production gi Ojay? King'eng'o, ok anyal paro. Gin buora. Sani endi industry u kaendi producers ng'eny, kendo bende iwacho ni ng'ato dhi mana kama ohero. Igombo ni wechego eki mag production, kata bende kapok idonjo e production, ng'ama no inspire in mondo idonj e production kaendi? Mondo adonj e production? Kata ng'ama neno ka timo maber wacho ni adwa nabed ka ng'ane kachacha. Yes, before adonjo e production, nahero Wuod Phoebe. Nahero Wuod Phoebe. Pod ahere nyaka sani. Then koro kane adonjo kowadgi kanyo, tayudo kowadgi mulo machine. To gima notimo cha omora, tawacho ni watim gini. Koro ng'iso ni Wuod Phoebe ema nomiyi bedo gi lek makare mar donjo bende e production, tidhi ilwar e lwet owadgi. Bise go mbaka gi Wuod Phoebe, kata bende bise romo kode mi ing'ise lekni kaka bende in achiel kuom oganda go eki mane omoro kapok odonjo e industry ka? Pok awacho ne dho romo to waromoga, but ing'eni samoro be gimoteri kamoro emitimo. Ng'ato ok dek wacho ni to ng'acha to ching'e ng'a mopenje. Koro gimoteri emitimo. Koro mostly gima tera ka Wuod Phoebe en katero kata na client. Kata nyaka sani samoro client luongaga ni bwana wadhi. Ma studio manyalo tere ng'ato by sani pod en Barikiwan ema tere ji. Ng'ama oluonga, lakini kopogore gi mano to ok anyal dhi, nikech kacha be kadhi to pod nitie gima dhi kawo. Pod idhi e lessons. In okang' mane ma Wuod Phoebe, kata bende in e chung' mane bang' Wuod Phoebe kawo okang' mar bedo apostle? John Erico, we weche mag recording, inyalo wacho ang'o wach, nikech in achiel kuom oganda go eki manodongo kong'eyo Wuod Phoebe kaka producer? Okay, ing'e niya, gimoro to ok inyal timo milele. To samoro be itiyo, sama itiyo dong nitie jok mawuok piny. Koro ber, gima timono to ber abera, lakini pod odong' ni en producer. Gima ang'eyo niya, kata obed na apostle, ok muone record. Kata bed ni ji wacho ni koro oweyo ohangla, ok oweyo. Gima duong' na an ang'e ni Wuod Phoebe pod timo production. Koro mano to kinde gi Nyasache. Ywaruok sani ng'eny e mbui ka, niyware gi ng'a sani e weche mag production? Aneno ka jomoko nitie mayware koni kocha chande, mara ng'ani kobayo koni, ng'ani kelo koni. Gima kama isenene, to kisenene in bende nitie seche moko miyudo ga rejection koa kuom jomoko ma bende onge pap kaendi? Ywaruok. Ing'e niya, kila ng'ato ti tije. An kaka Othure ati tij golo thum. Koro ng'ama ti tij ywaruok, en oti tij ywaruok. Oyware aywaha koni. Mano maybe mano e tije. Ng'ama yware gi wadgi, yware gi mang'eyo ni production onge ng'ama ong'eyo 100%. Daily nyaka itim research. Koro ka ng'ato kali michako ywari kode, un tiuru tij ywaruok. In fact sama giyware no, to wan kuondege ma koro wayude ndara. Uyudo nafas mag kawo fans. In sama iywari to Othure to chwado tich. Sama in go type online, client ma samoro dobiro mondo itimne gimoro, Othure osekawo chwado tich. Koro in iywari, Othure to chwadi tich. Ineno ng'ama nyalo kawo kar Wuod Phoebe sani endi, ka dipo ni Wuod Phoebe owuok ni en koro ok onyal produce, ng'ama nyalo kawo kar Wuod Phoebe? An.
Kawuono ni endi Othur Engineer oyango ni en ema onyalo kawo kar wuod Phoebe nikech oseteme gi thum mopogore opogore to osekalo penj kaluwore koda ka thum eki mosegolo kanyo endi moloyo to e OJ studio kaendi. Nyiso ni OJ yudore kanye. Samoro nitie ng'ama oneno kacha cha nego mondo ogol thum, ing'iso ni onyalo chopo OJ nang'o mondo ogol thumbege mage ma bende samoro en gi lek mar golo. OJ studio ni Nairobi, Kangudo Road, ilor Kayole Junction wan Obama Estate, kamoro no Omega. Ka gichopo machiegni ginyalo ni tell kosi namba ni ok dhi bedo public. Namba nitie. Abiro miyo gi namba. Koro ang'o ma bende pek mane miseromoga nyaka nichak recording kaendi kata bende industry kama recording isebedo kirekod jothum mopogore opogore. Ang'o minyalo paro ni osemiyi wich bar nyaka ichak wechegi mag bende production? Wich bar en achiel. Ing'eyo sama itimo gimoro igombo kata samoro ibed unique. I come up gi style moro mari ma chiemo be ng'ato nyalo kopo. Koro kama pek nitie sani, upcoming dhi biro to koni niya, losna kaka ne ng'ane oloso thum ng'ane. Udwa ni mondo ifananisha ne gi mar ng'ato. Koro ing'eni chuni mondo ilosne kamano nikech idwa pesa. Nono to idhi studio moro Midhi timne kaka odwaro. To be kiselosone kamano, mano ema miyo kiny obiro. Kendo nikech nilosone gima odwaro. Koro tek mondo wan upcomings wa come up gi new style moro. Cause ng'ato osekawo pache moketo ni ng'ane kata kolu jawer. Koro podwa ni thum olosne kaka ng'ano. Kisesugo aseyudo mang'eny losna ka ng'ane wuod Phoebe noloso chaka dala. Kata beat no chal kaka mar Odongo. Koro chuni nyaka itim kamano. Mabe kok itimo kamano, ogolo thum, imiye sample, an kinyinje kamoro, itimone kamacha. Koro mano e challenge mwan go. Aduogo e challenges mego kanyo endi. Be iseromo gi situation ma ng'ato wacho ni Othur chandi nogolo thum moro to thume cha chal mana ilenyo thum ng'ato? Lenyo? Koro gino be makelo lenyo no. Nikech in kikona ni bwana losna thuma mondo chal kamaro Mbalamwezi. Ing'eni wan kodi ji ariyo. Ng'ama ong'eyo onge. Thum ka wase release koro ok en mari dong ji dhi winje? Kabisa. Koro kacha ma ji dhi chako wacho Othur olenyo. Gikia ni client ema no force gi lenyo. Koro but alenya alenya mondo ayud pesa cha. Adwaro pesa no. Wuon thum koro moleny cha bose manyi ni Othur ang'o milenyo thuma? Kes no nodwa yuda mana chieng' moro kane watimo parody moro go mari. But naling' ng'ato nokone ni ling' aling'a. Ayuaro kodwa bete matin. Ne gimanyo producer mogolo thum no. But nadok aling' aling'a nong'isa ni ling' aling'a. Koro kata karomo gi wuon thum, kobiro kama wagoye thum, sama jatenda wer to an chien kacha, koywe matin, aselal, ngum nyalo yoki nono. Ineno. Adwa ni mondo ikelna comparison moro kaendi. Nitiere Ajawa gi Gospel. Wachore ni Ajawa ni mbele. Kaka producer, ineno ka Ajawa gi Gospel ni kanye pacho kanye moloyo te piny luo. Iketo gi kanye Ajawa gi Gospel. Achiel lal ka. Achiel ere malal ka ohangla ni pick mare igoye gi daily. Don Gospel be igo daily. Gospel igo daily but iwacho ni kaka rate ma gigolo Gospel dok piny kaluwore kopim kaka ne gigole chon kacha. Mano be lure ng'ama wache. Kila ng'ato pako mana rwadhe. Koro jo ohangla ang' wachano Ajawa oshika. Jo Gospel be wachano Gospel oshika. Koro gi an akia nang'e maber ni gin sa. Giduto gin sa nikech thum igo gi daily. De ben koro chopo kama koro Gospel ok go. Tiwacho ni Ajawa oluoko Gospel. Lakini nonge igo gi daily ma bende Gospel nitie mo hit. To Ajawa be hit. Koro kila nigi pick ne tu. Kabisa. Igombo ni igol ne ng'a thum industry mar Ajawa kaendi. Igombo ni ng'ane ni kod trust mondo miya tich agone one lweta. Inyalo kwano gi samoro kan ng'at achiel. Ng'ane gi ng'ane agombo ni agol ne gi thum. By sani lweta to seneno ni oko. Koro ng'at ma bro trust ma bonjo thum ma trust to bi anarwako kila ng'ato. In fact agombo kila ng'ato. Nyalo gombo bang' lelo. Obiya. Wuonyandare. Obiya. Elisha Teto. Arwako gi. Odongo swag. Arwako kila ng'ato. Kaka Talanta. Gibi.
Erokamano. Mana kaka unyono endi rawera matin kata bende Othure engineer orwako jathum moro amora kik ibed gi luoro. Oseteme mokalo penj tielo mopogore opogore kaka bende osebedo ka oleronwa kaendi wuoth mare mar bende golo thum e jokon. Ichwako gi kanyo endi. Charges chal nade studio kocha chande? Ing'e ni seche moko ng'ato gombo no ong'e ni to jogi golo nang'o. Jomoko diere moko nowacho ni cham pesa gi. In be isechamo pesa ng'ato? Pesa masechamo Mag production, yeah. Dong pes ji tachamo nga ichula ta tich. Nitiere pesa chamo ichamo to tich ok ne. Ok apar. Wacha ne diere Othure. Aonge. Ng'ato pok oywak ni kata ng'ato pok ong'isi ni adhi ani kai ni asechuli to pok igolo thum. Aonge. Onge. Sani studio ler maonge thum ng'ato moro molewo ni onge ng'ama nigi pesa ne. In fact an maji nigi pesa na. Aji nigi gopi. Chulu Othure joma nigi gopi Othure mondo mi Othure pesa. An aonge gop ng'ato. Challenges kata chande itemo kende mondo olim OJ studio mondo kae ubi ugol thum meku kod Othure Jawaya. Othure, gin ber mage ma bende studio biro godo kaka producers? Yaani niseyudo ber mane? Very production. By the way, ineno production, anyalo wacho ni i music ka. Production ber moloyo kata na live performance. Cause kae weche mang'eny onge, kidonjri gi ng'ato, nitiyo tiji. Then omiyi be respect moro. Iseneno kama like an samoro anyalo wuoth to ng'ato luonga from nowhere na engineer nying mana onge go ineno. Lakini ne bira ni koro an amimora kanyo na Jawaya. Jawaya chema dikono nitie mabe. It's like sani atieko. Koro mano e gima anyalo wacho ni ayudo ka production konya go. Production nigi field maduong' moloyo live band. Nikech be ka idhi time gima ber mamiyo ng'ato bende winjo maber e field. Upcomings biro. Akiani in gi advice mane kaka iwacho ni producer isebede field kaendi. Nitiere moko mabiro gi expectation yeno biro hit. En kobiro golo thum achiel hit oneno ni osechopo. Nitie thum mang'eny osegolo thum achiel ka gise hit to oduogo piny to koro iluonjo ka mane ma message moko ng'ato donjo e depression. Alano iwane kore ka producer ang'o mondo bende timo ka samoro igolo thum achiel hit. Ere kaka nyalo maintain table mare mar bende bedo malo kacha? Upcomings gima kelo ni ng'ato ogolo thum achiel to kendo machielo ko hit mokwongo en ga haraka. Maybe thum manogolo ni nobet ni piny mos molose ma thum owuok maber. Thum kosewuok maber kiny koduogo e studio toduogo en koro neno ose hit en gi nying. Ma kata ofuolo mane microphone to ji go koko. Koro odhi duogo gi song moro ma sometimes onge kata na message. Onge kata message. Onego bed ni kigolo thum sani thum trend, thum hit. Igo kwano ichaki idok thumi non thumni mag ema no hit. Thum ma next aket ang'o. Nikech obvious thum ma next no ema dhi medi ngas ama duoki piny. Koro igo kwano thum ma next ni atim ang'o. Tibedo abeda mpole. Haraka ema miyo kata na artist ng'ato ogolo thum achiel, thum trend, ose hit get 300 400. Ong'aw nengo gate. Kata in ok inyal dhi ng'ado gate ni mielo thum achiel. Ibedo abeda humble. Thumi no miyi market. Tichaki manyo thum achiel kendo maboga boost. Koro ibedo ni in gi hit songs. In gi hit songs koro ikiwacho ni hit. Lakini haraka moro ma in isedhi golo thum e studio. Seche moko ibiro gi thum marach ma kata producer ng'isi na thumni wa hold e mondo. Walose. Rana bwana na se hit. Mano giwe bet garaka. Gimana mren mos. Kitime gi mos tibo chame aminga. To kitime garaka to be uruma gi haraka kama. Production masani ong'aw. Ere kaka inyalo linganisha thum masani gi machon? Daudi Jamigori inyalo yango producer machon mane piny luo Daudi. Igombo ni weche mag ohangla kata production mag ohangla ochop kanye kadipo ni nyalo miye market e lweti ni mitayo production. Igombo ni ochop kanye kata ndhadhu mar ohangla gi thumbe mamoko ochop kanye? Production to gima ng'eny pod odhi mbele cause kata ki compare ng'eny sani gik moko bedo updated. Gik moko sani softwares nitie
ma kata drum set ineno. Ok ochuno ni nyaka ng'ato bi studio. Mi ket drum set. Pogruok koro man kanyo ni chon kata ka ne ng'ato record iyudo ka studio jawa ni ka, jaongeng'o ni ka. Samoro osegoye off enana kanyo. Koro kata nitie thumbe monjo machon iyudo kata ka nitie mistake to kolok ineno. But sani thum inyalo loso minuo nikech gimoro amora midwaro obiro gi kaka software entie. Gimoro amora midwaro obed ni idwaro ang'o. Koro tiji ema gole oko. Iseng'isowa ni igolo thumbe mag singles. Be nitie sama ise record album mangima ma igolo ne jopiny? Album nitie but pok ogole te en mar upcoming moro iluongo ni Oduja Kapiyo. To nogolo album ka to pok ogole agola te. Pod itede? Nosetedi gi gina tie. Iloso gi te? Koro ogolo gi agola achiel. Though nwatimo gi chon like last year. Koro be compare quality ma last year ma sani opogre. Mamiyo ang'isi ni gini dwaro research itime pile to lokore. Koro kata sani ka ng'ato nyalo biro magol kendo kata na album ka tidhi yudo ka taste pogore. In ng'at moro manyalo bedo hired idhi gol thum kamoro koso inena kamoro achiel e studio maroche? Okay, kin gi kari moro like sani ng'eny mostly artist nyiewo studio. Koro mano to ok nyal mona bedo hired. Kimanya namba nan kanyo igochona to wawinjore tabiro tatimo ne thum. Koro ng'iso ni inyalo dhi golo ne thum ng'ato e studio machielo mopogore gi Ojay? Anyalo dhi. Lakini main office en ka. En ka Ojay studio. Kaka uwinjo no Nyikoro Ramogi Ajwang' weche gi kiyudo kaka logo de gaore kendo choponi kamoro amora ma intie. Kowuok e Jay Media matayo chenro kaka pile en an Ajwang' Junior. Adhi mbele kaendi gi twak kod Othuro. Othuro ka watieko nikech sa ma wang'wa kaendi. Digomb kacha chande kata bende digomb ng'iso kanyo jothumbe go eki ma bende seche moko neno ka production otimne thum moro to ok odhi makare, giyware gi producer. Inyalo ng'isogi ang'o e wechego eki mag production nikech in achiel kuom oganda go eki ma bende chwako thum e jokon kanyo. Inyalo wacho ang'o jogo eki seche moko wacho ni thum mani okuok maber kinyieo ka ondiko statement moro ma ok dhi makare? Gima anyalo wacho ni jok ywaruok gi producer to mano to kindi gi producer. Kihero to ibiro ywari gi producer. An pok aywara gi client. Kihero to ibiro ywari gi producer to kanyo maybe ibo ken producer ochamo pesa ama thum okwamo. Nikech adier an kaka producer samoro ok inyalo kelona wer mok agomb kata na golo. To sechego ing'eni giforce waga niya nyaka iket tag ni. Inyalo golo thum ma ka paro nadwa keto tag na fans nitie fans ariyo. Nitie ma understand thum gi jamiel. Jamiel en obiro miel. Iwinjo. To ng'ama understand thum to boneno an ka to producer notiyo tije. Jawer emogoye noma. Ka wan wer producer emogoye noma. Lakini jamiel to biro Othuro oketho thum ng'ane. Koro ywaruok e kindi gi producer ni tiloso alosa to kotamre to ng'ato ka ng'ato nigi freedom mar nyiepe duka modwaro. Mondo koro waneg scandals moko mang'eny mar producer. Kata ng'ato chom duka mowinjo ka more. Mamori. Ka kanyo be otami chom duka machielo. Kotami to kara yaw duki. Oyaw duke kata owe thum? Oyaw duke kata owe thum? Dong ka studio osetami to oyaw studio ne yara. Kama ero tame koro owe thum? Owe thum. Moloyo laumu kila ng'ato. Wach mogik, ote mogik ne bende fans ma bende seche moko ne winjo chenro ni endi. Inyalo ng'iso fans mage ang'o ka watieko chenro? An mokwongo an gi YouTube account. YouTube channel na iluongo ni Othuro Engineer Ojay Studio. Inyalo dhi subscribe. Nasechako upload thumbe maloso. Nok akete ga chon. Chon nakete ga na vituko moko maga mag stage. Lakini sani nachako upload thumbe maloso. Ubiro yudo gi kanyo. TikTok Othuro Engineer. Follow. Be kanyo munyalo rekebisha an cause sometimes nitie mistake manyalo timo to in iwinjo to ok wanyal romo. Inyalo comment na kunena go. Then umed supporter. Umeda supporter ka
gisechung' koda, nitie fans ga mosechung' koda ma kata ka gin gichunga koda ma kata giwinjo gimok atimo to giwinjo nyinga. To gibiro chung' kodi. Gibiro chung' koda, koro gimed mana chung' koda. Erokamano ahinya nying Karamogo Ajwang'. Mano ema kelo giko mar chenro masani ni bende ne otani kaendi koda ka Ajwang' Junior mar AJ Media kama giyudo te osirni kod OJ Studio. Mano endi ma bende timo recordings e bei moyweyo mall kanyo endi Kangundo Road Kala Junction mondo bende itim recording kodwa. Oriti masani waromo tielo machielo ne chenro mamoko machal kod maendi.